Erokamano ahinya. Gino maro ni samoro sane estimations mantiere mago mag budget mar hikomenda mar higani anno ka en Sh4.2 to wachaka na nikech kinde ka kinde rowere osebed karabda kiseyo ni samoro ok wajathoro somo weche wacha kaka motende kod budget kapok wawuok oko kacha kunyalo kana paro gik manotimore higa mokalo mano higa mar 2024 achaka na kodi Oscar Kambona inene nade budget ma higani finance bill mano mar higa mar 2025. Okay, an kaka ngeni wach mar budget otingo onywando weche mang'eny iye but gima itemo penje ni to be wang'iye wanyalo some mo understand. Aparo ni language motige ndiko kata drafting the budget ma waluongo ni the finance bill kapok obedo the final budget ngini podwa wuoye bill ma has to be manyaka the parliament ye kapok obedo chik. Onyalo bedo matek sana ne rawera moro manegwen kacha chama maybe onge gi formal education mondo o interpret mongeni gik mane ye kage o intela ngoto ere kaka gigidhi chapo ngimana kata kaka gidhi miyo ngimana dhi maber but koro kanye mwadonje jok ma at least wan gi know how wan gi ng'eyo malach weche mag uchumi kendo wanyalo somo mo interpret just kaka nwatime last year ne wasome ingin ne giwacho ni youth kia somo but no wasome man understand mbelegi man wang'iyo ni gima gitemo convince wan oberno okober en gima dhi dio jopiny kendo kata masani ni 4 trillion an gi pacha taneno ni pod okober asedhi kuome malach kendo gima ber ni wadhi chiwo pachwa kachacha e bunge gibro keto gimiluongo ni public participation kendo thuolono kowuok to an kaka Oscar abro dhi kacha mondo achiw pacha gima wacho maduong' en ni kata budget ma this time in fact en mana ni ok wanya revisit the last year the same hashtag manwatiyo go but kuoma kipenja kaka Oscar podan gi weche mang'eny sana madhi wache ye kendo poda believe ni